Manene wacho kanyo because anengina timo political analysis. Koro tie gimoro benda paro na sama nene wacho kanyo. Nyalo bedo ni nitie problem sama nene waketo ni governance, for example, mar county government directly bedo managed by the governor who is a politician. Ne wanyalo kete na system kaka company. For example, company mar mawantiere enigi board chair mar board mageno of the team the day-to-day running of the company. Although company nigi CEO. Nonego bed ni kala waketo system mangama manage the county obeda proper CEO mar county ok gama elected. Nikech ikiketo ja siasa bedo governor, obed governor Chila yako, obed governor Orengo, obed governor Gladys Wango, governors Mano, obed governor Sakaja, and ja siasa. Ja siasa most of the time problems mage o solve gi gunsgi. Koro kong'eyo wiyokti ni joge to gin jo ginene, gin jo daktachi. Nikech en ong'iyo weche mag siasa kama ji goye siasa. Number 2, ng'ama rito governor onego bed nen police. Ok yudhe ma wuotho e ginene ma governor. Ero ka governor ma Nyanza gi MPs ma Nyanza gi. Eri gi mtokni adek. Mtoka achiel mare mambele eni moro mago weuni to machien ni kendo oting'e jonjore moko kende iye kae. You cannot manage like that. Okinyal manage gi youths ma are not well defined, security no bok gi somo to kendo bede mitio kod. Number 3, governor negi almost kaka koro maroma se aparo kod 9 to 10 advisors on different sectors. Okapar nutio kod advisors go. Aparo ni paro mar governor obeda advised kod jok moko dhi maonge knowledge mora mana around talk en kende most politicians to bende iwacho kanyo ni management masiachalo kaka en management by crisis en management by crisis e machalo tere kaka inyalo take crisis manitiere se kanyo sani koro aparo ni Chinua Achebe nondiko if the center cannot hold things fall apart ni kapo ndiere kacho komakre usuri mar oto komak maber to gik moko kere. Koro mane crisis ma wacho ni gik moko kere se akanyo because for example don koro wan kod yucha wan kod wach ma nyawa wakande last week machapo kwa tieko ga sani koro na ses ng'anyo mageto koro matiyo kaka ng'ani solve gino isolve nadi shida to yudre kaka jatelo lakini the way me solve yo moro makoro ok ngisa ni ng'ama wiye bedo yo mara. Number 3, shida pa wango. And kin kapo ni mia bedo President Makenyaka. The first thing mabro timo to solve the health problem. Just close private hospitals. Wabedo alternative. Nominated MCA Mahoma Bay. Nominated MCA Mahoma Bay ni county government Mahoma Bay omiye insurance. Health insurance. Ma county government Mahoma Bay omiye. Health insurance ni wuke private health insurance providers. Iwinja? Ko tuo to gicha thiedhe aka kan. Ok thiedhe referral hospital Mahoma Bay. So seche mobet a county assembly Mahoma Bay chande. En pok non ninde referral hospital Mahoma Bay. Kendo bende gino bende no kiag matimbe seche moko. Governor Mahoma Bay, Governor Masia, pok non ninde kacha. Because we one emwagolo pesa, one jo pay, emwanyieo no gigo health insurance. Gin peswa. Taxpayers money. En pesa na emwanyieo nego health insurance. Ni mondo en kotuo to dhie private hospital maraga kan gi health insurance mara. Iwinja? To ando ka tuo ka jata ja piny, ta dhie referral maeno koketie pesa to be kokete pesa to mismanage to kanas monego bed thiedha sama dhika tuo ko wacho ne structural reductions maga loan mana kao okure mit no bank mara mondo ochulna loan tande to koro gi bet piny jo siasa tike wacho ma watem nade corona sasa no wanyiew lodhe mondo wago gigo no mane solution mwan go kaka jotelo maka that means ni waoge kaka jotelo wana gi goons because inyalo ng'isa ni gini notim kod serikal to serikal no bedo managed gi joma wigi tiyo. That means we don't have a government, we have a scandal. Wan gi scandal kanyo ok en serikal. Number 2 manyalo nyang'isi bende
ni problem mane watimo mama ita blame jok manene on draft the new constitution ni county governments ikara ne onge. We don't have county governments. Wantiere gango dong wantiere gi counties 40 kod 7 kose onge wan na kod government adi achiel. For a government to be nen serikal tinga milongo ni Montesquieu ne biro kod milongo ni separation of powers, balancing. Ni serikal nyaka bed gi tieng adek. Nyaka bed gi executive mabedo ran gi president, nyaka bed gi legislature ma en bunge, to nyaka bed gi milongo ni judicial system ma en doho, court. Mondo sheria milos kaka koro ma Florence Giriloso e county assembly ma Homa Bay yudo kama time enforcement. Koro kuma timre serikal sheria mane waloso nene onge doho mar county.